Ramogi TV. Amosi ni misawa nyakoromuga juanga genrio makare machigni chendo ni marka gi kacha wae koni wechego manyien to mokwongo magithon weche. Kweth mar Azimio bagoromo mar sundo piny owacho lap makamukunji. Ni sum mane en bom nyaka beno madho kende notho. Wan gi geno ni gibo dhi maber. Jal moro negore tok nyithinde sum kendo choyogi gi pala e gwenge Makochiae, kaunti ma Homa Bay. An kaka an ken tugri osegola kuo an nakwalo ga wik na nyalo kwalo kata ni ng'wen to nakwalo siling bicha wikawi. Joriemb tuk e boma ma Kisumu bago ng'anyo ka gikwedo chik matamo gi tiyo e chuny boma no. Machini ya koromuga juanga kwa ini bedi kodwa kuom dakika man machuok mona weche geyo machuok kende mana madai ka par koda beach kama e kabange hawene thuolo DJ Vic mosekreyo makare gi chenro mar ngoma wake wachawo kod weche go manyien wayudo ni jatend piny Kenya William Ruto yango gedo mag udi manego gi ogonyore gweng ma Mavoko kaunti ma Machakos. Ruto wacho ni piny owacho mare oketo mbele chenro mar gero udigi mana ni jo Kenya odak makare e udi madwarore. Tutahakikisha kwamba yale mambo yote yanayohitajika ili makao haya yaweze kutoshelesha mahitaji ya watakaonunua manyumba hapa itafuatwa. Tumesema vile vile huyu contractor atafanya kazi na wale mahasla wa jua kali wa hapa. Madirisha, milango, hinges na zile parts zingine zote, components ya construction itafanywa na watu wa jua kali na wale wengine wanaoishi sehemu hii. Joel Buche prario koda chiel manyo wal kod jatend piny Kenya William Ruto kaka Joel Buche magdumo malo chawmo mayanga kawuono e par loch ma jatend piny Kenya e bure Nairobi. E ote mare ne Joel Buche go jatend piny Kenya William Ruto kwa gi mondo giti makare ka gi kinde ka bende gi paro ni gikuongore gi nying Nyasaye timo tich makare. Ojiwo gi mondo kik gidonje tim mar ngado bura ngaya kendo ni gichiwo ratiro ne jo Kenya ma ok giyiengore nyakonchiel. Ruto bende onyiso Joel Buche go mondo tim tich mabiro miyo jo Kenya bedo kod yie kod adieri gi bad migao mar doho ma pachoka. I, Wananda John Robert Anuro, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established and the laws and customs of the Republic. I will at all times and in the best of my knowledge and ability protect, administer, defend this Constitution with a view of upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it. So help me God. You swore in the name of God, the Almighty God. I know you're aware the enormity of that solemn commitment. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you,
remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. The back of your mind, as you consider all issues, and some of them will be very difficult, just remember that you swore that you will serve the people of Kenya diligently. Ramogi gai marazimio la umoja Raila Amolo Odinga kod jodito mamoko mag Azimio choperomo mane giluongo manamo bagi alap makamo kunji. Ma en romo mokwongo magiwacho ni en mar sundo piny owacho mondo tije ne makare. Romo machielo ne gilando ni biro bedo wuok tich juma manyien e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto biro bago romo ma Jamhuri Day. Sitegi nyako Ramogi jwang'iza kanyo ni wadhi achiel kachiel nyaka Kamukunji kama bende Eugene Wamalwa wuoyo kanyo winjie weche kumadhi mbele romo Kamukunji. Karua na NAK na wanaazimio wote, wanajubilee wote, mnaona jioni hapa. Hii tuko imara na tunatembea pamoja kama Azimio. Tuko pamoja. Na leo walikuwa wanasema eti tunaenda kufanya maandamano. Hapana. Sisi kama Azimio tuko hapa kusemezana na Wakenya. Public participation is a constitutional right. It's part of our national values under Article 10 of our Constitution. Ni haki ya wananchi wakutane na viongozi wao wasemezane. Vile kitabu cha nabii Isaya kinasema come let us reason together. Ndio sababu leo tumekuja hapa. Sababu baba na mama wakisikia watoto wanalia, watakuja wasikize. Baba na mama Karua wamesikia kilio chenu. Wamesikia kina mama wanalia eti ile linda mama imeondolewa. Sasa wakienda wanalipishwa pesa. Kweli si kweli? Na hiyo tuko hapa kudimandi rudishe mara moja. Wazee wako wanalia hawapati pesa ya wazee. Kweli si kweli? Tumesema hiyo pesa irudishe mara moja. Wananchi hapa tumewasikiza wakilia bei ya unga imepanda haijapanda. Bei ya sukari haijapanda haijapanda. Mafuta imepanda haijapanda. Imekuwa Western wanabodaboda wanalia sababu pikipiki haitumii diesel, pikipiki inatumia petroli na bei ya petroli ni ghali sana. Wanabodaboda wanalia. Wanasema isiporudishwa chini hata hiyo fuliza wakipewa ya hasla hawatalipa. Nairobi mnasemaje? Mnasemaje? Tumekataa. Ramogi jwang mano kanya chiel kachiel koya kar bagoro Kamukunji kaunti ma Nairobi kamaro mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi mbele mane wuo kanyo en Wamalwa mabende ne chiwo pache kanyo kotemo wacho ni nitiere gigo mabende osegol ma jopiny kod dwaro ni mondo oduoki. Kuma ne wacho bende waluwo ni machiegni ahinya ka jafo mar Walter Nyambaga no nyiso kanyo ni ane site kendo nitiere Kamukunji no nyiso mathoth odhiambo e wechego manyien. Kwa dhi nyaka ma Homa Bay nyako Ramogi jwang Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ochopo nyim doho ma Homa Bay kama ochiwo neno mare kaluwore gi bura mano kod loch mare kom Governor. Bura mano ochwal kod Governor machon ma Nairobi Evans Kidero e nyim jang'ad bura Roslyn Aburili. Wanga osiro duond bura mar ODM e wi okang' mar sidhe. Bende notero lam kapok odonje e doho mar winjo bura no mapodhi nyime. Bura no ibiro winji kendo ng'eto ibiro tim dwe mar adek higa manyien. Mbele to gineno tho. Kane ging'iyo chien to gineno tho. There are direct tickets. The decision is made by the neck of the party and the Central Committee for reasons that are made clear to give one candidate out of the other candidates the ticket, even though the line between
consensus and direct ticket is very thin, because even when the Manomar chuga put madhi winjo buch commission ego hogolo yuak ne doho ni chenro mano lugi od bura mamalo mathicho ko commissioners go APC okoluore gi chike mapacho ka kendo ne ngur manie report no nosewinji gi doma malo mogik mano timne ng'eto e kinde mane yalo buch duoko marombulu. Tribunal that has been set up. In our petition and in our application, we are seeking orders against the tribunal that was set up by the president. And if you look at the petition that is in Nairobi, it's not talking about those issues. So, my Lord, we feel that this is a matter that should proceed here as filed, because, my Lord, the 3 petitioners are citizens and they have come through this court in defense of the Constitution, even under Article 3(1) of the Constitution. So we feel that we should proceed today. This is a fairly straightforward issue that can be canvassed. We can even argue, we can even go ahead and argue on the PO of Mr. Donald Kipkorir today. Given time, I can still argue about that. On the basis of the urgency shown, I will allow the parties who wish to file motions. I think that was the Attorney General and Mr. Sore, is it? The Attorney General and the National Assembly who wish to file. I will only grant 2 days, meaning today, end of today, tomorrow, by Friday we have everybody's motion in. Mr. Kyogora, you are ready to proceed, so when it comes, you'll be ready to burn the midnight oil this time, I think. And then by Tuesday, because that's the next working day, the 13th, we hear the motions that will have been filed. Nyakora nyithindo ang'wen dhi nyime gi yudo thieth e kar od thieth maduong' ma Homa Bay bang' wuon-gi miyo gi sum kaeto chuoge gi pala odgi manie center Manyagoro East Koche sub county Marangwe odhiambo manyoro. Nyithindogo mariyo kuom gin Rude yawuoyi ma johigni 3 kod nyiri 2 ma johigni 5 kod 9 ngimagi sani nie kinda kuru gasumbi kaluwore gi adhonde maricho mag pala mane giyude bundegi kod pek mar kwiri mane wuon-gi omiyogi. Kariyo kuomgi to rwaki e kar jotuo ma chunygi gudo kata ICU. Wuon nyithindogo Roni Ochieng bende notho bang' madho kwiri kanosechuo nyithinde 4 go gi pala kaluwore gi ywaruok moko magudi ma osebede kinde kod minode. Venye alikuwa anafanya United, lakini all along hajakuwa na kazi na pia anajidunga. Alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sasa mimi pia mwenyewe sina kazi, ngaje nimesomea procurement but sijapata bado kazi. Sasa tulikuwa na difficulties ya kuishi ya chakula. Sasa ndio alikuwa anataka tukufe wote. Sasa akajaribu anihande mimi. Sasa venye alikuwa anataka nianze na mimi nikatoroka. Nyoro udhiambo ne wayudo nyithindo 4 matindo tindo, nyiri 2 gi jowuoyi 2 ma iwacho ni wuon-gi ni ema noyo ochuoyo. Gima beth wuon-gi owinjo ni sum mane en be nyaka beno madho kende notho kuma ne dala Kochia kuma ne giaino. Hali gi bi ok ber, to aneno ka wan gi geno ni gibo dhi maber. Eba Makisumu nyakora mga juang jo tuktuk e bomano Makisumu no bago ng'anyo kinyi makawuono kagi kwedo dwaro matamo gi tingo jowuoth kagi dwaro mondo giting manusigo. Jo tuktuk go no ng'anyo nyaka Peace Governor Makisumu kagi sulo jatend boma Makisumu Abalawanga mondo miyo gwe tao. Jo tuktuk go no buogo chungo chulo suru pone chik makamano koloki kendo ne giwacho ne gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chop kama tend county Makisumu biro winjo ywakgi. Dwaro gi mar twak gi Abalawanga wi chikno kata kama no gore Luanda. Misigo go. Misigo mitingo. County Makisumo. Ongiswa maber. Begi siko misigo maromo. Bagi dwani tuk otingregi. An kaka an ken tuk ni osegola kuo. An nakwalo ga wik na nyalo kwalo kata 4. To nakwalo siling 1,000
wabago ng'anyo kaluwore ga bala wanga to ne oting'o abiria wadwa ting' mzigo. Koro gino owinjo komorowa, wadwa ni mondo wabag ng'anyo mondo obi onyiswa kaka odwa ni mondo watim. Wafwenyo ni jago chayowa nikech wamiyogi osuru 1,200 to ng'ani pod riembo onyiso ni pesa mwamiyogi cha bende okonygi. Tuk en gimondiko vijende mang'eny e Kisumu ka. To tich onge momiyo tuk ondiko vijende mang'eny. Sami dwa ni gol ji kijende e tuk ni tuk dhi ting'o muzike. Kijende mang'eny matiyo gi tuk gin yudo negi tich kanye midadhi ni dhi miyigi mondo gidhi giti. Kosidwa medo kuo e Kisumu ka mondo kuo medre ka kuche nitie kuonde mamoko. Wagoni twak dhi bede kind jotuktuk gi tend county ma Kisumu onyo ka Keno osechiwore ni en okwalo juma ka juma kuom mano Nyakorom Gajwang' en wach ma achiel kuom gigo en neno ni kijende oyudo gigo ma bende ginyalo timo mondo kik gidonj e weche manyalo kelo negi midhiero. Nanyisi ni ma thuolo machuok kende kata kamano ka en dakika 15 e wang'e bang' saa 10. Aweye lwet DJ Vic kaneno kosekore yo makare. DJ Vic pange nang'o sechegi? Nigi amor gi weche mikelo kaeno ka Kazinda Director Filippo Yowang kabisa kendo simo wang jisane wang jowi kabisa wacho ni igi Yowang but anyway mana ngeni wach ma bro kwe baadaye. Studio kaya abro penji Lydia ni be iseromo gi mpenzi wa zamani. Ikiromo gi mpenzi wa zamani inyalo timo nang'o? Aweyo ga yore maketa romo kodgi. Studio kaka wonan kod Joyman kata Kiero Musa Jakadala wuod koni wadwa go mbaka to mana magero industry makaluo kae wantie kode kae ngeni ma fans rite kabisa omiyo bang' dakika machuok sana ngoma wake chakore. Nyakorom Gajwang' ne johera mag ngoma wake winjo gi iti awinjo ni dwa manyo wapenzi wa zamani mage mane machon ka in gi moro ne DJ Vic wa manya ne kwanya yude mondo kaw mos mari neno kose koreo makare be aria deka uchiel no bendo seketo kanyo ote winjo beni chako donjo awetho ni DJ Vic kete mana kera mugi TV nyinga Lydia Okio rit masane.